Akunga penje wachak ge Kinembe mar Nyako. Uwache gimoro. Bwana gichalich moko negi wangi bwana. Moko dwani irwak negi angulu. Bwana, igen jineni bwana. Iwacho ni gir Nyako lich. Mera gichalich bwana. Kok owang. Koro ki compare Nyako gi Cindy. Ama Cindy chaber. Ma Cindy chaber ngato nyalo ng'iyo diriyo. Ikoni ma Cindy? Ngato nyalo ng'iyo diriyo. Ing'iyo tinwoyo. Mare Nyako cha chalo modeo mowang bwana. Tipana ng'o timore kech Nyako mono yanyore gi Cindy oyanyo na winjo chieng' moro kowacho nyi golf. Watu wa golf mnafanyaje? Kwani mnachapa na kiboko? Mnachapa Kinembe na kiboko? Kare embe dere ne level. Kare embe ne timu wanyongi. But koro ekind Nyako gi Big Daddy ere ng'ama inyalo blame? Big Daddy temo no expose gi. Big Daddy no kendo koro ng'ama ofuo gimoro kotang'ni to dwani ilinga mos. Ilinga mos okichaki gine i-post ji yude. Kicha negi timo kanyakla negi morore kor kaka oro nitie oro na kamane kako chalo obera bro tiyo kode bang'e gimo chal kamano. Gino be na ikore ne songesa simu kidogo. Ni guok be choro peny. To omako nyaka face ne bwana. Ing'endi no we mako face ne to wandi ne wacho ni ginene. Mago photo mano ken gino gira lakini macho mako malo mako piny koko kedo kamera wacha kuwe thombe janabi ani baby ine mimi upachaga yonyaga hatunya duse konani wacho ga ngoma barko gimadira genda ni Indah wacho ni dakilo sugo tiendo wechi kuodho go tieno to tieno madeng kuodhe gi ng'at los dak jogo miele. Urwa loso dak sari to jogo miele mine wacho jogo miele. Lakini anyway thumno ok ni bende no licha ahinya bende kaka ji wacho but o trend kungi no trend. Okay, on my own view o trend to kicheko thumbe Indah moko machien kata iluongo nang'o Nyamigori peso luoro koko kwacho golo koke to be honest thumbe machon go mit moingo thumni igoni piso mudho nang'o ne dwane uro bir kayo koso winj kuma dhiye opogore gi maneja moko mago angla ok inyal golo nwa vixen momadhogo kong'o kagundo road kae iwuo mara akoni gimo miyo thumno trend to koni ngi yanya ng'ato ni ati managers moko choko dancers mumethogo no mano takweria kwa kikelo na Nyako momadhogo kong'o kagundo road do I need to view that video? Do I? Dongi dwa neno gimotimo? Mata mana ng'ata achiel cha. Koro nyaki gimo otimore thumcha okel new faces. Kacha ing'eyo ng'a. Nyen mama nigi rasta kama en ga bande iluongo ni Augusto kusonga. Augusto. Actually Augusto gibolo eming'eyo kanyo. Augusto gi let me say TikTokers mamiel nega Indah. Da koro no miele video. Iparo nade wegi mondo kigibede video. To giketo gi video ere man gi impact wegi mondo kigi bede video nigi impact wa shoot video kawuono jathum moro ne gocho ka Gundo Road gipongo kama tiktokers tinda winjo ne gidhi mage muond gimoro gi ndike club ni tiktokers tiktokaren bwana Indo koso bwana dancers mu qualify mamiel nyaka chuny Nairobi bwana binge buore ka bwana in miyudo ka tiktokers ni edhoget bwana nan tiktoka bwana Indo ng'eya bwana chulwa rokanya chulo to ka gidonjo kucho to gikawo chrome to ginywako negi thamos ni mane kong'o mage madho ni TikTok gin famous mane dead followers to ng'ato ni nyaka gi 100k 200k yini followers edi TikTok an githin but I earn money more than ngamani gi 200 earn money mane bwana we fucking cats bwana in being a fucking cats mari aya kona TikToker manigi Facebook page gionge go
Gimela mela account. A TikTok en ng'ama mielo thum jathum moro e korido kamoro pile kata town. Mano TikToker. TikTok content ne onge go. TikTok user en ng'ama act out to post a platform to check reactions. Story ends there. Mano goni ochog ng'a. We were after quality not quantity. Me choko TikToker tichogo gin sijui nani. Manyiso ni machacha ni chogo nikech album ne duong'. Koro ne dwa joma push album. Mane wan gi single. Wadwaro gima quality. Mache quantity. Wadwa chog ji mondo thum opong. Monopoly power. Omiyo pesa upcoming mang'eny olal. Ng'amo chamo pesa go takia. Bwana yo aerial. Monopoly power. Omiyo pesa upcoming mang'eny olal. Koro producers gin adek. Achiel Telcom, achiel Safaricom. Achiel Airtel. Ayunge. Wan gi Airtel, Safaricom gi Telcom. Koro inyalo timo, inyalo yiero. Ikawo ki practice kapok ing'e thum to kanyal yie ni gol thum to pesa ni benda akawo. Ikawo nang'o kapok aromo go waya duogna pesa na. Kona ni abro kawo half of it, abro meet in Jamal me trust gi videos. Jamal golo video. Lakini nitie ng'ato ncho golo ng'amo golo simbo kalo buogo. Bana ng'acha nomo donge chieng bano donge ngeni badi na bana ngeni bana ng'amo timo video chato macha ok videographer. Nonengo me ng'a video. Video cha nonego mi Jamal dogolo video no maler marach makoni ni. Negi mo donga go. Jamal Malik dogolo video no bana nyecha videographer bwana dongane makoni. Ing'e simbo kalo buogo maber. To donge kamomo dongo wer gi ginene. Kanzu to gi lewni mag traditional. Duog na nyathina mawuoyi. Bas mano. Korine video cha mok fine. Ineno video mirula otu. Mano Jamal. Macha Jamal Malik. Wenyero bwana. Macha Jamal mogolo video. Doge makoni. Yes, nyakwar mogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kaka neno kanyo no endo kendo wachako biro kendo adwa ne awuoge jamiji nyiero mong'ere gi nying mar Odiwo comedian kata Odiwo Jaobwanda ma bende osebedo ka miyowa nyiere platform kacha endo. Nitie kinde ma oko bende nowuok gi chenro mar Chuora Ochaya FM ma bende nodhi kabisa. Kuma bende nosoke wang' ji mopogore opogore. Kawuono wan korika ing'ene gima pod sani ji wacho ahinya kopogore mana gi Kinembe mar Nyako. Wan kacha endo gi thum Indah ma bende nogol kacha pod trend ahinya kendo wan kaka team LTN wadwa no kaw thuolo ne mondo wami Malaika Musical pongezi kuom tich mutimo gimutimo ber mano kumoting'o Pius Mudho and entire Malaika Musicals. Kawuono wan godiwo ka wadwa winjane ni to enere kaka okawo gik ma trend iluongo ni Luo Trending Nation gimoro moro ma trend piny Luo nyaka kal Luo Trending Nation kaindi. Wadwa penjo to kata in inyalo penjo moko kanyo inyalo ketonwa e comment. Wan kaindi gi Odiwo Odiwo Jaobwanda chalnade bwana ing'eni nitie gimo ma ji wacho ma kimoso ng'ato to kasi ni adhi maber to samoro king'iye gi kaka dende ol iwacho ni yawa kosani makia ng'ama dhi maber koro an kiboza ne dhi nade ok anya duoko na dhi maber in monego bed ni duoko penjo no nikech in emineno adhi nade idhi maber. Okay. Odiwo wan kaendi iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Yes. Kungi koni joge ng'ama in mokwongo kapok achako penjo ting'eni kiduoko penjo ka duok ing'e maber ni ok imer ok adwo gima ng'ato wacho ni Bwandu mari noyuda I was caught unaware. Koro an iluonga ni Odiwo Jaobwanda kata Odiwo comedian mage nyinga mong'ere. Koro okay idwa kumae koso inyalo kone ni wuod kanyo. Okay, Wood Game Asumbi Homa Bay County donge Burangue kanyo.
Ok mose jogi Kiswahili ikon gi gik miwacho kote gi Kiswahili. Ng'eni kiwacho ni Homa Bay to interest na dhi sana i Kiswahili. Koso kokiber bi wacho ni Kiswahili dhi baga. Odhi baga wiri ga wea. Wagadha ka kwadhini. Okay. Jakoromo kaka ineno ni endi ma iluongo ni odiwo. Odiwo gini magi jok manegi magi stakeholders e onagi show. Koro ng'ama dwaro ma rwaka onagi e ja onagi show magi stakeholders. Koro ng'ama comedian tidwaro kaka idonjo onagi odiwo ne ka ang'eno dhi wenwa contact. Kiyudo odiwo te mani se yudo onagi show. Koro odiwo gi sani by the way poka kono joge ni subscribe ne LTN Luo Trending Nation nikech wadhi marach wakao piny ma isekawo ok ni ukawo isekawe. Koro diwo sani nitiere gik ma trend e piny Luo kaendi to wan kaka Luo Trending Nation nyaka wawuo gik ma trend. Achiel en Kinembe mar Nyako. Ariyo en Thuminda pod en level pok odok chien pod trend. We akunga kawa weche ariyo gi akunga penje wachak gi Kinembe mar Nyako. Wache gimoro. Bwana gicha lich moko negi wangi bwana. Moko dwani irwakne gi angulu. Bwana ingeni jineni bwana iwacho ni gir Nyako lich. Mera gicha lich bwana kok owang. Koro kikompare Nyako gi Sindi. Ma Sindi cha berber. Ma Sindi cha berber ng'ato nyalo ng'iyo diriyo. Ikoni ma Sindi? Ng'ato nyalo ng'iyo diriyo. Ing'iyo tinwoyo. Mar Nyako cha chalo modeo mowang' bwana. Tipana ng'o timore kech Nyako emono yanyore gi Sindi oyanyo na winjo chieng' moro kowacho nyigalf. Watu wa Gulf mnafanyaje? Kwani mnachapa na kiboko? Mnachapa Kinembe na kiboko? Kare embe ne level. Kare embe ne timu wanyongi. But koro ekind Nyako gi Big Daddy ere ng'ama inyalo blame? Big Daddy temo no expose gi. Big Daddy no kendo koro ng'ama ofuo gimoro kotang'ni to dwani iling'aling'a mos. Iling'aling'a mos okichaki gine i-post ji yude. Gicha ne gitimo kanyakla ne gimorore kor kaka oro nitie oro na kamane kako chalo ober abro tiyo kode bang'e gimo chal kamano. Gino be ne ikone ne songesa simu kidogo ne guok be choro piny. To omako nyaka face ne bwana. Ing'endi no mako face ne to wandi ne wacho ni ginene mago photo mano ken gino gira lakini macho mako malo mako piny koko kedo kamera. In fact ochake gi piny kogole agole ina weyaku kotere malo. Ti iparo nade en gisani wacho ni ati Big Daddy ng'amofuo donge kech gima chalo kamano ok noningo bed ne otang'o ne oganda. But iparo nade ere kaka ineno Nyako sani be opodo maintain integrity ne koso zani koro dok chien kose kore komedo? On my own view nikech wadak e world of internet. Nyako koko medo. Aneno live ne mokwongo bang' tang'o gino ka ji odonjo 5.5. 5.5k. 5.5k. Ing'eni mano namba moro mibedo mbunge magwengu. By the way. Mano gima nyake par. Manyiso ni gino on the other side is support ni nitie kako miyo Nyako mileage. Nyako nigi mileage ok dang' atamra. Big Daddy bo miyo mileage koso duoke piny. Big Daddy bende miyo mileage koro depend. Ng'eni Big Daddy pok owuoyo ahinya but Nyako nyaka ne tang'nwa odeche no. Osebiro mowacho nitie kako defend. Ochala wacho ni onge she has nothing to lose kani neno kineno mano wachni koro ng'eni bende joma ne oketo fuele gini ahinya bende koro oko make sense. But Kinembe mar Nyako ne an gi momiyo koro nomaka nikech anyalo paro mar Mali Safi kanowuok ji nowuoye bwana ma kiano miyore othin ke gima chal kamano to nokot naenda kamar Nyako. Nyako gini jok monowuoye marach to en sani ayudo kamare ni mondo mine ka Kinembe okawo Twitter X ndalo 4
Ichiga ni to pode yudo makagi Twitter wacho Kinembe. Twitter bana luor Kinembe no bwana. Koro Kinembe nyako. Kinembe no kinyathi wadu. Kinembe minyal wenda langwen e Twitter. Weri gi TikTok. Twitter ndalangwen. Bwana Gicha nodo nyake Twitter. Ai. Ndalangwen nyake mancha trend bwana. Oh, good day. Odhi mokalo Thombinda. Nyako ne trend other platforms lakini Indah ne trend gine YouTube gi TikTok. Okay. Wan kaka team LTN wakwane nyako awe maber gi Kinembe ne. Awinjo ni warito part 2 nitie kumoro mono mwage. Kumoro mwage no napane en koro beche tek ke ji okonene mang'eny ahinya. But entie. Wabro nene ka entie. Waonge garaka gi Kinembe. Obro biro. To ipani lesson mane mwalan gi kainde nikech Kinembe ji kwayo. Kech ana feel ne nitie ng'ama nowacho ni koponi iero nyako to Kenya kwaye Kinembe ne monde ne. Then ti jok moko ma feel ni mondo mi nyako cha trust gi Kinembe ne eka nyiso no eri. Ngeni gik mowacho gi magi gik matimore society kech ibiro yudo ka ng'ato kaso nyawargi ni orna mondo ne mantie jomoko mosechwanyore kata mang'eny kech otamruok orne. Iwinjo in gi korka kori ere kaka ineno ni gini obedi nikech ng'ene nitie jok moko mane a distant relationship ng'acha ni mabor ng'ane be ni mabor to ng'ane gombo Prince Indah wacho ni bendi ng'e na gombo ng'e na gombo so samoro nyalo gombo tiko ni orni tie gimoro mobiro kane deyo nyuok ing'e deyo nyuok kunyonga. Kiswahili wacho ni kuchukua sheria mkononi. Umechukua sheria mkononi. Gori nyonga. Inere kaka ikaw gini. En puonj mane mupuonjowa. Gini ober koso rach koso in what is your take on this? Nyaki ngi both sides of the coin. Nitiere ng'ama nonyola ni en gik maricho go ema more. Koro ka in gi boyfriend madwa ni orne koka relationship odhi mbele. Nyathi wa orne. To kotango kaka koro mar nyako no tango cha. Bende onge tabu. Wabro neno. Ini support ni ki in gi ng'ama dwa orne. Ka in gi ng'ama dwa orne then bende ok en gima ber. Kinyalo lonyori duk tigori picha ni dwa oro ne ng'ato. To kopo ni ero keti ni nyalo oro. To ora. Nikech era to nyalo gane Amiso nowacho ne ng'ama ne era kia gima temo. Ijo yudo ka ng'ato we sikul dhi ne ja class 2. To dhi mana mbele. Koro koketi e lonyruok gi oro. Ora. Wambe wa support. Kopo ni ati mondo miera wuodhi mbele ng'ano dwaro. Miye. En mana ni koro nyako wuo gi partners magwa. Nikech mara nyako ne ok en the first time. Waseneno on the other side makata nyiri tango nwa gige jo angla. So waseneno. Koro ni bed ng'ama ber. Kata anan kodgi. Mang'eny. Mose orna. Akano. Ani mang'eny samati ok ne adwa tiyo kode. Atiyo kodgi takano. Me kabeji nego. Ase oro mang'eny. But gitiyo go to gitipodare gikano. Mano kure miluongo ni maturity. Giluor. Nikech sama isebedo gi ng'ato i accept kaka en no. Kiyudo ko jajuok ma umiyo nyaka thuol chiemo imiyo tilingo ok kech mane gimo luongo ni dak manen. Haya mano wach nyako watieko gisane wachako wuoye e thombe janabi ani baby ine mimiyo pachaga jonyaga hatunya duse konani wacho ga ngoma barkuru gima dhira genda ni Indah wacho ni dakilo sugo tiendo wechi kuodho go tiendo to tieno madegi kuodhe gi ng'at los dak jogo miele udwa loso dak sari to jogo miele en mine wacho jogo miele. Lakini anyway thumno ok ni bende no licha ahinya bende kaka ji wacho but o trend kungi no trend. Okay, on my own view o trend. To kicheko thumbe Indah moko machien kata iluongo nang'o Nyamigori peso luoro koko kwacho golo koke
to be honest, thumbe machon go mit moingo thumni. Thumni otrend number 1 e YouTube donge. Koro thumo ntiere kaka inyalo miyo gimoro hype. But quality iwinjo. Kicheko gi gik mosebet kotimo chien kachacha. Makane hit songs bwana, makane club banga. Maji omiyo mana hype. Oko lichruok bende kaka nwaparo. Ni dika kwacho goloko ke bende niriti. Bwana no trend. Kaze wan gimoro mno luongo mashabiki. Mashabiki. Yaka jo Kisumu umedo betie. Awe usiepe. Yo malaika umedo betie. Opija ka eli lelo imedo betie. Jogo to nindie mageni ayi. To nindie manyadundo imedo betie. Bwana ne kali. Ne banga. Koro ma jio hype. Ingeni first of all jomotimo video gin stars. Luya Osa. Luya Osa. Ogana. Daudi. Daudi something. Daudi or something. Gin jomo ngere e film industry. Koro gimomudho timo. Anyway, Omudho en manager ma fine. Omudho. Onge walu made ni Pius. Pius Omudho ok manager ma fine. Akweri. Awajo nyake kamera. Pius Omudho riek. Tienga ma riek. Ne mabire. En manager ma fine. Mondo mi bed ngama fine ngiso ni wi ler. Koro ngacha strategist. Onge gima industry dwaro. Onge ni kakelo lui. Ogana ngamo se act Citizen TV. Ose win awards mangeny. Jigombo nene ni kokete thumni. Impact mane mudhi kele thumni. Then Daudi miluongo no. Impact mane ma Daudi nige thumni. Nikech storyline mar gicha oken ni gidi. En kicheko video wuoyo a boy child versus Mubaba. Koro boy child dwalaro gi Mubaba dwalaro gi Mbaba Nyako. Tiyudo ka Luyo play ma fine. Acting gimora mora fine. Koro views gi ok ni bendo choko kende. Views gi collectively collected. It is a collective views. Collective views. Aluongi in gi dhano 500,000. An gi dhano 300,000. Kwa medo mano 800k. Manyiso ni Lui obiro gi fans ge. Yeah, Lui gi fans ge automatically. Daudi nigi fans ge. Indah nigi fans ge. Nyako chiluongo ni Awuor. Nungi kata kanyinge chandi, kanye be mabire. Iwiyo ni luongo ni. Todo be Awuor. O chandi sana. Koro kanye buago ne Pius Omudho kama nikech otemo konwa. Igo ni Pius Omudho nango. Ne dwa ne Awuor bir kanyo koso. Winj kuma dhiye. Opogo rege manager moko. Mago angla. Ok inyal golo nwa Vixen mwamadho kongo Kagundo Road kae. Iwo mara. Akoni gimo miyo thumno trend. Ya to koni ngiyanye ngato ni ati managers moko choko dancers mumetho go. No. Mano takwiri kwe. Kikelo na nyako mwamadho kongo Kagundo Road. Do I need to view that video? Do I? Dongi dwa neno gimotimo. Mata mana ngata achiel cha. Koro nyake gimo otimore thumcha okel new faces. Kacha ing'eyo nga. Nyen mama nigi rasta kama en ga band iluongo ni Augusto kusonga. Augusto. Actually Augusto gibolo eming'eyo kanyo. Augusto gi ngawa? Baba an ang'e jok mang'eny. Kwan gi name them. Ang'eyo nyaka Aloma iluongo ni Aloma Nyamandogo. Kanyo. Aloma Nyamandogo mono Onge video no. Onge video no. Kacha wan gi bolo. Bolo iluongo ni bolo speke koso iluongo ni nango. Marwako gajini iluongo ni bolo. Wan gi Ogana, wan gi Indah, wan gi jomodongo. Jarasta Augusto. Augusto. Papa Augusto en ga backup singer mar Indah all along. Koro ang'eni nitiere faces mane dwaro kacha. Dakni neno gi. Maro faces mage madwaro. Ing'eni ibi wuoyo ka ng'ama nigi expectation. Ok adwa luongo nying ng'ato. Lakini kutimo ga challenge. Ang'o miyo? Awacho ni TikTokers mamiel ne Indah. Da koro no miele video. Dogi dwana wachi. Now that you have said, let me say TikTokers mamiel ne ga Indah. Da koro no miele video. On my side,
Iparo nade wegi mondo kik gibed video to giketo gi video ere man nigi impact. Wegi mondo kik gibed video nigi impact. Washoot video kawuono. Jathum moro ne gocho ka Gundo Road. Gipong'o kama. TikTokers. Tinda winjo ni gidhi mage muond gimoro gi ndike club ni TikTokers. TikTokaren. Maka liende nyaro nage ne gindiko TikTok gi K. Ne en gisiko so ne gindike marach ni TikTok. Ndike kanondike. Okay, mano no sekalo. Koro gin gi group gi ma TikTokers. Gitimo challenge ne thum. Gimiel nyaka street. Bwana Indo koso bwana. Dancers mu qualify mamiel nyaka chuny Nairobi. Bwana binge buore ka bwana in. Mi yudo ka TikTokers ni edhuget bwana nan TikToker bwana. Nan TikToker bwana. Indo ng'eya bwana. Chulwa. No kanya chulo Indah. To ka gidonjo kucho, to gikawo Chrome. To ginywako ne gi thamos. Ni mane kong'o mage madho ni TikTok. Odi okiwuore TikTokers maber. No kan TikToker. But gin famous. Gin famous. Famous mane dead followers. Dead followers to ng'ato ni nyaka gi 100k 200k in followers edi TikTok. An githin but I earn money more than ng'ama nigi 200. I earn money mane bwana we. Fucking cats bwana. In being a fucking cats mari. Aya, kona TikToker manigi Facebook page. Poka neno. Maybe poka follow ki. Gionge go. Gimela account you will go. Kala usi negi Facebook page negi Instagram negi iluongo ni kala usi odonje group ni achien. En brand ne. Ki study kala usi maber. No chako kaka content creator. Then odhi obedo TikToker. Ingeni anyalo bedo an a post one gi TikTok user to gi TikToker kaka an TikTok user an TikTok user o kana TikToker. A TikToker en ng'ama mielo thum jathum moro e korido kamoro pile kata town mano TikToker. TikTok content ne onge go. TikTok user en ng'ama act out to post a platform to check reactions. Story ends there. Koro gima Indo temo timo, Indah temo kono jowangla niya. As much as you promote thuma, but when I need a quality thing, you cannot produce. Koro okono TikTok. Okono TikTokers. Though umiela. Ani achal gima Indo kono gene ya. Jothurwa challenge ta seneno kutimo nande. Kendo nyinge utataje thum. To kata kamano quality madwaro to pok uchope. Iye uru niya pok wachope. Ok nyal churi ni imadho kong'o ka Gundo Road club mathindo gi. Ni tidwa ni ilo chuli ndege nudhi golo video kure Mombasa. Ere value ma in go ma wa chulo ndege. Ere. Koro kati dwaro joma bet kar gin gi nying. To ang'o miyo koko value gi ang'o miyo chogo gi? Mano goni ochog ng'a. We were after quality not quantity. Me choko TikToker tichogo gin sijui nani. Manyiso ni machacha ni chogo nikech album ne duong'. Koro ne dwa joma push album. Mane wan gi single. Wadwaro gima quality. Mache quantity. Wadwaro chog ji mondo thum opong'. Kona ng'amo chogi e thumni. Daudi no chogi. Daudi ochogi, to chog ng'awa. TikToker toka winjo. Dongo chogo ma band members moko kanyo. Jeff wonya tango chogi. Jeff nyaka machakoro iluongo ni Luo Finest as we speak. Boy charach. Winjo waya kacha. Ai bana macha noma. Koro mea Indah sani no gine. Ngeni jinonge ne Indah ok nyal wuok wuod Phoebe. Barikiwa studio. Bwana Indo miyo wache lenjo dhe ka Jeff wonya tanga. Ok wache ni. Is it not a blow to Barikiwa? Barikiwa dong nyocho sedoke gospel ya iwaro jididi. Ng'acha dong nowacho no lemo bro weyo wangla. Iwaro jididi. Apenje ne ya. Kata sani ka Yesu luonga adhi chuth. Yesu kuluongo ng'ato crunch. Wan gi a person
to wan gi kampuni. Those are two different things. Like sani an gi sound taja lemo. Jumapil awacho ni sound nagi serve Nyasaye. Sound nagi ok nya dhi e arus moro ka nitie kata jathum moro biro gocho. Nyalore. Lakini nitiere gimiluongo ni itimo business donge. Itimo matin. Nitiere gimiluongo ni monopoly power. Koro monopoly power ni nitiere producers moko okaluongo nying ng'ato osebet ka enjoy monopoly power. Mong'eyo ni kokan ane machunga jawa. Koro monopoly power no ema Jeff osetemo tieko gin gi Javan makajudo. Mama watoto ng'ama nogolo. Wachako ni kuma monopoly power nochako thogo. Bang' golo mama watoto kanya mano chako ng'e ni kare gik moko nyalore ok ni ng'ane baba yao. But tudonge kata mana gine kata mana kolabo mar Indah gi ng'ane kolabo mar Indah gi Musa Jakadala ok inya paro donge Javan to donge mono wacho ni etigine nyathina neno loko pache sama koro hero ninda ng'iende ne mit kosok mit omiela ahinya dongo miela ahinya koro gigi nyatim then upcoming bendo ywak ahinya ni monopoly pod nyana wacho kisungu kadwa ni ang ni na wacho ni ng'ato no chamo pesa. No problem, we are still here, and for your information we accept if you wanna talk in Kiswahili we are here, if you are good in okay. Monopoly power omiyo pesa upcoming mang'eny olal ng'amo chamo pesa go takia bwana yo aerial monopoly power omiyo pesa upcoming mang'eny olal gima Safaricom timo nwane mano gima true nikech we monda ko ni neno samo wuoyo kama we are talking from experience and gima ng'ato nyalo relate godo. When I talk about Safaricom iyudo ka nitie samoro magi ng'awo rates gi but you don't have an option nikech M-Pesa nyaka ng'iti kodgi nikech Airtel money pok oshika, you get it. Koro iyudo ka ng'ato iye wang kata mobed kata gi line mar Airtel but nitie services manyaka duoke Safaricom. Koro iyudo ka Safaricom kawo that advantage kendo gibedo gi monopoly, yani gitiyo gi gino mar nyanyasa ji nikech because of monopoly iwinjo. Koro sami wacho kamano ka wacho Safaricom ng'ata man kata matiyo Safaricom, it is something that ng'ata neno magara ko pone tiko ruodhi e court ni tiyo gi Airtel lakini ko gi M-Pesa nyaka chiw namba na Safaricom. Ang'o mitiyo gi Airtel kata tem na epo manade lakini nitiere gima nyaka duoka kucho, but that is not the case sani ajawa. Inyalo epo koro wawuonde ni wan gi lines adi, koro producers gin adek, achiel Telcom, achiel Safaricom, achiel Airtel. Ayunge wan gi Airtel, Safaricom gi Telcom. Koro inyalo timo inyalo yiero. Inyalo wacho ni an adhi Kisumu adhi agol kuom Javan kata adhi agol kuom Jeff but ng'eni to mang ni mi then onge gimoro ni ania ni ka ok practice kapok ing'e thum to kanyal yie ni gol thum to pesa ni benda akawo ikawo nang'o kapok aromo go waya duogna pesa na kona kata ni abro kawo half of it abro mi training sessions pok aromo golo thum. Pesa na to romo ni nang'o we na pesa kapok aromo wadhi gi pesa na dhi aikra ndalo maromo golo thum akelni tigol na thum but kanyo to producers utemo marach and kwa wacho kama ok gin producers madongo kende, osekelna kata nitie producers moko Kisumu machalo kaka Sauti Romba modagi e thumb ng'ane modagi e thumb Komesha Mirumba nogolo thum chon seriously bang Komesha Mirumba magolo thum moro mar okani mono kuong ser chiega gi mudosi na to gitimore ga nyaka sume again winjo thum machalo kamano do gimono chwanyo chunya zaidi gimono wang'o e yamo kalo gimono chono chunya gi mudosi na ni ng'ani dwaro chiega to poko tere kata nyango ngamono osiepa kari ambo ni biwa lonjre wan kawandu mondo koro nyiro yier gi mage dwaro no en jama nigi content seriously. Nitie sane ma ogo no tang'ona samples mag thumbego moko ni mari wan kuma koro wese chope
adwa ni igolna gola video mondo upload ge sample go iwinjo kisa utirumbo setametho iwinjo gik machalo kamage and magi gik mokwadwa ni ati bete ne sa pesa tikao koro mondo mi release ne ngato thom to bedo problem ko kinyal tiyo wachacha ni usiepa duondi pokoromo koromo TBB koro pesa main go tin kata pesa main go tin kama unatim ni thom makwality wansani thom wagolo ge 7,000 yes thom wagolo 8,000 wagole gi 50,000 wagolo thom ge 50 kinyalo chopo bei mondo atim ni tich maber kaso producers bene gi tim moro ma ka osechamo pesa ni sami donjono ine midwa chako nyiewo ne breakfast ikuongi ko ni chul pesa stima gini tho koro wadwa mulo thumini gini tho ichulo token kata mar 100 200 ko 200 be romo bwana ichoro ne 300 samoro en super producer wacho wachul 100 gari isechulo 500 aya bwana uchopo sa gine lunch gine breakfast wanya yudo chai moro idhi tere chai ngene sami duogo ni ini dhi budget mar chai en madho chai mokwanyo energy tingeni 300 kata 350 lore kumudhe oduogo go elwete aya lunch odwa ni ine mi kata fo utamu kata rech gik mutimo go te kore kimi sample koto mule koro we anga tim ne gine ani ka machine se ngango wanga anga tim mastering utieno bwana kendo chieng michake do kamano the trend is the same koro yudo ni thum achiel ngato nogo ni mana 7,000 tiduogi end up ni tiyo gi over 20 e track adi achiel to magi gik maketho ne joge wa angowa tiro koro angene gibro wacho ni o mari yuare gi jio mari but it is a fact dongi winyu ka tiyo ni gi fact an kata boy Kasalome no yuak na ka wudu fibi olenge thumbe ne ko ni bie kamera ke jano kadwa gimigo koko machalo gi songo gene ni achalo jakano achiel ma TikTok tar ngato nokona ne ngato nokona anatiyo gi fact ko ni bie kamera ko oywa ngech JP ondese iwinjo mago jok mobiro go ywak ko ni ba bie kamera ni hawa ne pod los gi bazu one ka kotemo ko biro koro ana onge gi right mar bire kamera kaka songo gene kata Mr. Kede kata jok mawuoyo go tionge fact idware from the sources adwaro from adwa ni bete kamera ti wuoyo an gi X na this X ne wachako kapodu ne wan young seriously X ni gimoro moro mana time ne more Aki umari you are just funny. Umari you are funny. Chieng mono wakethre. Nwakethre be mana e yor celebrity. Kendo ka ji posta. Kuri gani by then na monora do kode ne an ge fans mapongo kijiko. Koro ka fans no dhi koro pongo goro. Sani gedwa medore gi pongo nia. Samano gi pongo goro. Koro ne ni ngani jachode. Ok nyalre bwana ngani player. Koro kana temo go ne joke to biro mo comment kanyo. Yani pachi pod thin ga thin. So jokes ga mono more olokore paro mathin. Jo angla nyako madware. Kata bwana an nyaka gusiepe ma microphone de. Ano mari aberna koro iyudo ka nyako to nege mage. Yani yunyo ni bwana an ngano nega seriously kakuwerno. Samo were wagi ngano ne iyudo ko wachni kor ka to bogo koko ma okia perform live ango miyo sani ko go koko nikech gik machalo wer gik ma wer comedy these things gin gik ma gidhi gi emotions weche ka mi moro ma kata ining'eyo wan gi jok madhi kachachiel gin jok ma osebedo prepared ne nyiero kidhi kacha wacho ni haye ngato se bonjo expect ni gimoro nitie mabiro banga ye iwinjo samoro me go dry joke me ae but gen prepared ne nye the time chachil ene emotion mi yudo ka samoro uno nage nyalo ka wi time mondo convince ngato manyier nango ke ntinga mabiro kanyo be ang ne be ge goyo en gi that mentality mar wan gi comedy elu adier koro unu go nage When the kachicha manewe monda koni gi mor. Wana ngatu ngi gi wang makingi. Yen oken kata mose chako smile. Tingeni une comedy show.
So it is the same thing matimore. Koro ano kanya wacho ni Odongo is the best, Ngane is the best, gin feeling. And on the other side, me as an artist, anyalo support ngama treat. I treat you as you treat me. You get it? Kechano kanya wundre ne thumi ber, to nti kako kedwara. To kanya wundre ni thumi raj, to thumi ge matiyo. Ngama support no manyalo miya tich no. Thumbe ber na. Mane momiyo anyalo we show mar kaka Talanta. Tadhi e show mar Abuja Lamu majikia nikech abuo chola. You get it? Because all in all, giko ne nyaka ngachul lot. Giko ne nyaka ngachul I pay my bills. Anyalo we Freddy Jakadongo. Tadhi anyalo we ka Indah gocho B center. Tala okeli chogo theka. Nango keli chogo siye ne kaya kono tadhi age 6,000. Ka Prince Indah ade akago kode selfie. So I For a selfie get 6,000, you prefer 6K. Yeah, no, you know me prefer 6,000. Yeah, simple. One kaka artist should know how to deal with you because ngacha negi fans mangeny. Anan ge fans matin. Fans na matin ne kamedo ne to en ge mangeny ahinya. En ge mangeny to kamede me kamatin to bedo ge mangeny ok gine. Koro in iwacho ni you are best en Odongo swag tilwege Musa Jakadala. Indah ke yude list ni. Iko na mi top 3, top 2. Jinyalo tai, top 2 jinyalo tai kata ji abich. Pok neno kama jobero nambari ya class kata ji auchie. Nyaka yuri. Okay. Lakini anyway, giwer mamit gite. Okay. Mano isekona ne e piny e producers mag audio wan ge Jeff Wonyatanga kasto nambariche en ngane en Javan Makajudo. Aya kwa duogo ohangla artist wan ge Odongo swag ge Musa Jakadala. Mani ne miwacho. Akoni ni nan ga fan mar Musa from high school. But who are top 2? Aya top 2 wan Odongo. Okay. Odongo meda wachielo. Odongo top 2 inyanga ni Odongo gi Indah. Onge moro kendo magi manenore adhara. Ere ngama nyalo piem gi Indah kopogore gi Odongo sani? Ema Jalam. Kongo koni chon nango. It is high time. We should not live in denial. Tak. Mani ne miwacho. Yawa, bwana wacho kibaleto. To ema kore kopango wende apaga beach dwala. Bwana lakini nyenja pod wer. Nyenja. Kata thumbe ne machon ka. Gika pod pek. Lele. Kata Ruth Rembo. Upija kaele woyo. Gima ng'eyo mamano to kapand ng'ata mawinja ni ema pod biro remain. Ema pod biro remain ng'ama ong'ewero wuoi. Onge ng'ama seyudo mawero wuoi ka Ema Jalam. Ema Jalam. To Nyako? Nyako wero yot. Nyako ng'ata wero. Ng'ama wero tek ga en wuoi to ema were. Chua dek ma ema osewero. Mwalimu Wuorimbo. Gi Simba Jauriri. Pok adede kare gin ang'wen. Ogada CDC. Ogada. Pura paro kinang'o wakivira. Kaporo kivira. Ng'ato ka ng'ato nigi omera. Bwana ema wero chuo. Okawer ng'ato no golo pesa ni ura dhiambo. Ng'amo golo pesa ketho nyingi. Bwana ni ng'o Titus Obwanda ko Kali. Moro wacho ntie moro wacho ni gine. Mwero go randere. Bwana. Randere. Wuod siji wuod alego randere. Wuod alego randere. Wang'ni ka yuru wuoi moro mochoge banjo. Gine, Kongo. Kongo ng'ato nomadho kongo mokori dhire. Ng'ato dhi omadho kongo mochungo gari ndara. Bwana ng'ato nomadho kongo magoyo wayo tam. Bwana mara waye uru. Onge ng'ama osewero wuoi. Maloyo Ema Jalam. Elvis betemo, kech Elvis ing'eni luwo ti Ema. Elvis Kadori. Elvis betemo wero chuo bar.
Aya, kidwa ng'eni ema wero chuo. Ne winja ne kata mono temo ng'ane, mono temo ogenya bulldozer. Motema nyadundo bele. Bele mawendo bele ma. Nyadundo bele ma. Wuonya rodi bele ma. Dong wuonya rodi ogenya. Ha? Mano wero jao, mano brother na gidala. Koro opija ka Eli chuo to pod onge ng'amose bwana pod otamore break. Jomodongre ariya chuo. But ng'ama were mi winji ka bwana inyalo golo pesa ni te. Opija wero wuoyo man. Kata Indah mano wero kachopo Nairobi na wachni. Kwani macho kit song. No wero ng'a. No wero ng'a kachopo Nairobi. Bwana chakia niluongo ni ng'a. Janam ng'ama ber king'eyo kore. Dongi winjo ka podi penjo to ema ng'ama wero tiwachi dongi winjo ka chako ne chaka niya ni ng'ane no ti dong be ine mikona nying. Ng'ama wer modonjo ni nyaki ng'eni mano ng'ama wer no. Ino gi winjo ka podi penjo yawa ng'acha ng'a mono ng'acha ng'a. Ejo. Kasto ogada CDC to koro inyalo mako ni Indah no wero nikech ng'ama no se wer ji ong'e. Ejo. Ni gino ne dong karapar. Eno dong karapar ne jok mo Indah malo kindoa. No bende rapar na malu ngidua. Radio Lando to TV nyise. Hane Radio Lando. Koro TV nyiso. Alright. Gazette bendiko wuonya teka member. Awacho mamulo chuny. Nitie wer minyalo wer to gi wer mamulo chuny. Wer makata ngano nosetho. Dong nitie wende makata jogo nosetho to podi keto. Nyadundo lepwa mana chieng' ma wan gi det to kitgi em ok birumo. Ora ngano tingeni kata kai mokelni kati mose mo jaduong' ni na soda ne kaba. Koro kikoni ni mai ngamo no wero gicha. Gokibuok. My God. Nyako mo kaka winyo no endo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation ne wan ka indigo diwo. Odiwo imbe weche mag video gi ng'eyo ikona ng'at mabe ineno ku lead e videography. Videography ka ng'ama timo videography ka ing'e adi ing'e mane ng'e an ang'eyo nikech an e field no koro ine mapenje wan gi Jamal Malik wan gi Fela iluongo ni Infinity iluongo ni Affinity koso Infinity Fela an ang'eyo en Fela motimo ne aongo video ne mokalo makaso jaode weni kidonda miketo na kidonda ng'ama timo video no iluongo ne Fela. Iwinjo wan kaende gi Austin C Smart matimo ni okod jarapogi videos ka wan kaende gi The Nash Pictures mano koro ing'eni an lakini to be honest Jamal Malik timo tich maler. Jamal Malik akiae pok waromo lakini tich ale to ler. Jowa ndire to maungo moro ka chal akia ng'ano make bwana tum chalo gimo maki selfie mar simu yawa moriembo nyako ni en tum mane tum ber kabisa. Ng'ane wan gi ng'ane wan iluongo ni ng'awa mzee osiep Fredija Kadongo ni mzee iluongo ng'awa mzee bwana video chantie ng'ano mako ken ng'ami wachono. Bwana video ni seneno moriembo ntie kamoriembo nyako moro odiro ne bag oko video mudho ma to ni nochulo bwana mata kata koro nokawacho ni Nash Pictures wa trust gi tijni I shoot na video ni kech kata in make mi shoot mag parody ka ler moingo video no aungo chunore gi wer ma yani line after line tumber kasto ng'acha dhi shoot ne video motimo mudho bwana. But gima inyowa en joluo en kochak pakwa ineno kaka Jamal en ng'ama tije ji oseneno achiel ariyo adek koro ing'e sama ji osechako neno tiji wan kaka joluo wadho bedo ga gi kiburi moro kasto wachako waloko gine. Jamal osekelna cases gi ariyo achiel en mono chamo pesa ndese JP ondese to kotieko tich ma JP ochako dhi otimo shoot kumachielo moro kendo ne iluongo ne Anya Joseph be no ogine mogola kama dhi nyaka ir Anya Joseph but konwa duogo wuoyo gi Jamal mowacho ni obiro loso pok aneno video ko biro released nyaka kawuono and I know maybe there are some people maybe are also crying
sama osechak paki kata osechak mana pak LTN, gigo biro gi challenges ge. Nang'o? Nikech idhi yudo ka interviews koro ng'eny. We ng'aw ne ji. Yeah, we ng'aw ne ji. Wacha ni awang'ani adich ma ok abinyalo, anyalo time tich ang'wen. Kata bi kama intie. Kata gimoro machalo kamano, ok ni ati or pesa no, kose or pesa, in koro Indah midwa ni tim ne interview, idwa ni tim ne wuod Phoebe, upcoming tise chamo pesa nikech koro ji po LTN. So mano is the only worry man godo gi Jamal Malik. Koro iwacho ni e piny luo ka in Jamal me trust gi videos. Jamal golo video. Jamal golo video. Lakini nitie ng'ato ncho golo, ng'amo golo simbo kalo buogo. Bana ng'acha nomu donge chieng bano donge ngeni badi na bana ngeni bana ng'amo timo video chato macha ok videographer. Nonengo me nga video no. Video cha nonego mi Jamal dogolo video no maler marach makoni ni. Negi mo donge ago. Jamal Malik dogolo video no bana nyecha videographer bwana dongane makoni. Inge simbo kalo buogo maber. To donga kamo mo dongo wer gi ginene. Kanzu to gi lewni mag traditional. Duog na nyathina mawuoyi. Bas mano. Korine video cha mok fine. Ineno video mirula otno. Mano Jamal. Macha Jamal Malik. Wenyero bwa. Macha Jamal mogolo video. Doge makoni. Ak doge gi video no. Ike gima chando wa wan joluo. Ok wasom tiende page gacho. In idwa neno dongo. Jamal Malik. Achiel. Mi wacho ni war gono. Manero kare chieng'no nodhine marach. To gi ng'amo chako ng'ama shoot ne ga ng'ane ne. Ndiere thuma Kwino chogo moro kabi. Akwino chogo. Video ler koso. Bana video cha. To ng'amo chu chieng' mono dak maber. Bwana sana nigi content. Wachinge ni video ni video ber. Dine gi mi Jamal Malik video no. Sani de 8 million views. Wenyero. Inyera ngo. Ay Malik ko bedo ne video piny. Bana gichado chwado 8 million views. Don kata jo Tanzania na comment e YouTube. This video is kama ingekuwa wa Tanzania, hii wimbo sasa ingekuwa 10 million. Don negi comment the song comment man. Kifanyero. Kama kia gimora ni. Mano be Jamal molo kech Akwino mewacho no Jamal matimo nega video. Aya. Mewacho ni dochopo 8 million. Ay bwana Marika. Javan. Ngade moti. Watch video yake. Videography yake. To make Javan. Bwana Javan, make Javan bok beyo. Video koso wer. Kaka jamber chunyi wendo chuny chiemo gima mit mobo. Wer obedo package ma fine. Message and back line back. Cast video. Noningo me you are best producer. Dong miseta morini ok Jamal Malik ni. Amano be Jamal motem. Bwana Marika watch video yake. Koro wangado ni ati onge ngama timo onge jaluo matimo production. Kare onge jaluo matimo video. Kok Jamal Malik ni en mogolo windego. Kare onge jaluo ma shoot video male. Amanto kata the nasho kipakwa ya. Ani yeye ni podi dongo bwana podi tine production. Mother Nash pick. Ise shoot ne ngawa. Bwana Mother Nash pick.